kajamoko ntiere Kisumu biro mondo watie kipod wantiere kod mbaka. Adona los kod Millicent oimore wan atiere ai chenro mar dhi nyime kod ng'iyo wuoth mogik mar Raila Amolo Odinga. Intiere Kisumu, aneno ka intiere kod jotelo mopogore opogore kama oting'o nyaka joma mine. Wachnwa ni to ang'o ma gitimo gi kinde ni otieno ma kama e boma ma Kisumu? Pero kama na inya Emmanuel achiel kachiel kwa wuok e kar mama Grace Onyango matimo chuny boma Kisumu kaendi kuma odhiambo sani kata otieno masani joma mine mawuok e kaunti ma Kisumu kod aluorane oyuoro kaendi ka gibago nyasi mar kuyo kanyakla kod oganda jo Kenya e kinde ni maringre Prime Minister machon Raila Amolo Odinga nosemolo pacho kaendi kendo oganda nodo thuolo mar chiwo wangie e boma ma Nairobi kocha chaka kaendi Kisumu kaendi bigene ngeso. Joma mine gi eki no bago alam kod wende mag kuyo ka gipako godo jatelo no kuom bedo jatelo manigi chia mopogore ahinya to neno ni milne oyudo duol kod thuolo mag tije kod telo pacho kaendi. Abro dhi irgi achiel kachiel mondo ginyiswa ni to ang'o miyo ne gibago chenro ma kamaendi to maendi nyisa ang'o to giparo Raila e yo machalo nade. Machiegni abo chako kodi mondo ilernwa gi nyingi nyiswa ni to odhiambo ma kawuono ang'o mokelo u kaendi to gisani piny Kenya okuyo. Un kaka joma mine bende uwuok oko ukuyo machalo nade tuparo Raila e yore mage? Erokamano. Iluonga ni Caroline Akinyi Odhiambo. Kawuono nwa bago budho duond kikundi mwaluongo ni Shield of Women kata kwanyalo loko gi dholuo iluongo ni okumba mar mine. To ne wayudo ka seche mane kuyo matut kama endi nojukowa ng'ato ka ng'ato ne ywak kende ode. Koro nwa wacho ni ooyo mano ang' ne mi wayud masira kiwan makata ji ok ong'eyo. Omiyo nwa loso bago ni, wabago budho ni mondo mi waore kanyakla, wawuoyo kanyakla, wawer, miel bende wamiel nikech wawacho ni jakom en ng'at ma ok waku kende but wa celebrate ngimane bende. Moloyo to nikech kuomwa obedo karanyisi mar ng'ano mokawo kinde mondo chung' gi mine. Ka ok en wach jakom to dikoro mine ma wan godo kaendi ma jotelo, wan gi jotelo mang'eny kendo motegno, to ok ne ginyal yudo nafas mar bedo jotelo kok nowuok kuom jakom kachiel gi gik mosechung' negi kaka devolution, kaka affirmative action, kachiel gi gik moko mamoko ma omiyo mine obedo gima gin e Kenya masani. Pero kamina inya machiegni inyalo wacho ang'o odhiambo ma kawuono aneno ka imbiriwori gi joweteni chagini? Nyinga en Mikai Caroline Ojenge Ugot. Wasebedo gi kuyo. Guok mogo maber ok ywagi. To ne waneno ni kaka mine wapar Raila. Gik manyalo paro godo Raila en ni kako constitution ne pok ondiko gender parity. Raila nosendiko constitution e chunye. Raila nyocha mako lwet mine mayom yom oting'o gi malo kojiwogi. Raila nyocha dok ne mine. Constitution noyawo dhoudi ne mine mondo bed kamigoye kamiyale e chike. Mine yalo chike, duond mine iwinjo, kendo wenwa roadmap ma wabro luwo. Eni mondo wamak lwetwa, wamenta mine matindo, kik wagore, wapar kapok watho wuoyo, mondo Kenya obed safe. Mane ywak mwaywako. Osedhi, lakini kamane kaka dhano chalo. Omiyo mine mantie kagi, gin mine mosemulogi achiel kachiel. Wan gi mine masani ni assembly nikech tich matek mane baba otiyo. Wan kaka first assembly mawalongo ni pioneer wantie. Wan gi jotendwa, wan gi ministers, wan gi mon motele e kibago mopogore opogore. Wago erokamano waywak. To maduong' moloyo wagone Mama Ida mos. Miyo no osekale matek. Yudo miyo makata jaode onge. To rito nyithindo, oriembe e tich, otimruok nade, owito osiepne. Wagone mos kaka mine. Wan mine waywak dok e chunywa to wang'e ni Nyasaye biro telonwa. Erokamano ahinya. Mana kamano neno ka sama wawang'wa adhi duogo iri mondo inyiswa ni to
piny owinjo bed nade chieng' ngeso nikech waneno ka Nairobi nitiere rakruok maka kod kacha mano neno e kinde mane ing'iyo kata irwako ringre Raila Amolo Odinga pacho kaendi kendo wayudo ki nyaka sani nitie oganda wa bende yangore no osewito ngimagi mabende ragombo ni jatend migawo mochung' ne weche mag rowere kit chwech kod kit luo kitgi gi timbegi bende ne ni kaendi to ang' alos kode bang'e mondo nyiswa ni to ka chieng' ngeso irwako ringre ogai mar ODM pacho kaendi jopiny owinjo bed nade mondo mi gimotimore Nairobi kik chak nen kendo. Emmanuel agethuolo ni ang'eni un gi welo e studio kanya bodwoko ni mondo idhi nyime kod twak kotenore kod chenro ma kawuono motenore kod rwako ringre Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Emmanuel erokamano Millicent kuom miyowa lipot kowuok e kaunti ma Kisumu. Ji mathoth medo ywago Raila Amolo Odinga obedo kod lipot